Machiegni kendo komiti mar od bura mamalo mang'iyo weche lokruok chal kor lwasi pachoka dwani medo omenda ma iketo e jiwo tiyo kod teko ma ok ketho aluora ka gikoni nyaka koro Kenya kete tim chike makonyo duoko piny midhiero mikelo gi lokruok kor lwasi ka giloso Kisumu gi jiwo jopiny mondo orit aluora kendo geng'o gigo manyalo chido aoche kod nembe ma pachoka. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. We cannot forget all of us recently when our country was also experiencing floods. We have lost a lot of cattle in the northern part of Kenya, pastoralists being affected on matters of a lot of food insecurity. Kagiloso e kinde romo margi e boma ma Kisumu, motis ni the Parliamentary Green Investment Dialogue, Jood burago osingo tego chike mag kedo kod midhiero mag lokruok futo mar kor lwasi kendo neno ni pok mabup oketi ne jiwo tiyo gi teko ma ok chid aluora kata clean energy kaka yor rito ngima oganda. We are trying to also to make our communication broader, that we are saying, can we start with clean cooking? It is because we have accepted that the reality on the ground, we have destroyed our forests. It is our innocent Kenyans who are looking for firewoods, who are looking for the charcoals. But today here assembled in Kisumu, we are now saying enough is enough. And today we are asking, how do we bring investors? How do we bring partners? How do we attract people to come in our country? And the first thing, we take different actions. And also trying to ask, how do we also source for finances so that we can utilize and come up with doable project. Gisiro chenro mar sirikal mar dwaro pidho yiende bilion 15 kaka yor keto Kenya mamajan chopi 2030 ka giyango ni sani gisechako tiyo kod migepe mopogore mar yaro tiyo kod lony manyasani e tedo kod teko marito aluora kaka gas kod sola e kind mamoko mondo othir wach tiyo kod yien kata makaa. Over 70% of Kenyans are just relying on the firewoods and the charcoals. As we continue destroying trees, as we refuse to plant trees, the cycle for the rainfall will continue being affected. We want to support clean cooking so that we can save our forests. We are trying to ask ourselves, which technologies have we seen here and there? Therefore, with even the partnerships of the REREC under the Ministry of Energy, we think we can partner and we try to bring some solarizations in our different institutions. Bende gigo duondgi piny ewi medruok chilo madonjo e aore kod nembe mapachoka ka gijiwo jo Kenya mondo kaw ting' marito aluora ahinya to aore kod nembe gi tielo mondo omenda oket mathoth kaka yor konyo eno ni gwenge duto malokruok futo mar kor lwasi thoro hinyo oyudo pok marom mag gige kedo gi midhiero makamano mondo gichak tiyo gi teko marito aluora. We are also talking about how do we also make sure that we include the marine conservation, purely the environmental matters. It has been always underfunded. But when you go to some developed countries, the first priority funding, it comes first on how do they make the impact on climate changes. With the Flocker project, can we also do expansion so that we can make it more visible? Millicent Adhiambo, Ramogi TV.